Wang'ado tong' waduogo Homa Bay. Riwruoge makedo ratiro mag nyithindo manyiri e kaunti ma Homa Bay medo jiwo lweny mar kedo gi wach gamo iye mohiu e kind jopuonjre manyiri. Ma en achiel kuom obadho madongo mar rocho somb jopuonjre e kauntino. Riwruogego sani tiyo gi yore mopogore opogore ma oting'o timo limbe e gwenge mani kod midhiero ka gigoyo mbaka gi rowere mondo jokanyo mamoko gi dwaro mar tieko midhierono ka jafwambo marwa Homa Bay Ali Abich koro miyowa ler ma wachno. Kaunti ma Homa Bay osebedo kod midhiero e wach gamo iye mohiu e kind nyithindo manyiri kendo e lweny mar riwruoge mopogore mag piny owacho kod mago mok mag piny owacho osebedo ka kedogo kokalo e chenro ma opogore ma gitimo mar konyo jiwo jopuonjre manyiri mondo sombgi kik rochre. Achiel kuom okenge ma riwruogego timo en go mbaka kod nyithindo manyiri ka gikelo kanyakla jokanyo e sectors mopogore kama oting'o ruodhi kod jolupgi, jonyuol, bad migawo mar nyithindo kod jotend dinde ka chenro ma kamago gisebedo ka gitero e gwenge mani kod midhiero mar wach gamo iye mohiu e kind nyithindo manyiri. Statistics from Plan Office wacho ni Ndhiwa nigi teenage pregnancies mang'eny kendo nyiri yudo teenage pregnancies sana sana ka gin e school. Wang'e ni nyathi moyudo teenage pregnancy kata moyudo ich machon en shida ne anyuola, en shida ne en kendo en shida ne the whole community. Joma tindo kendo wabiro mondo wawuo gi nyiri matindo, wan gi chuo matindo be. We focus at ending teenage pregnancy and all forms of violence against girls and young women. Currently, Homa Bay, there are about 23% of the adolescents, they are likely to be childbearing. So that is a glaring statistic. Riwruok moro mok mar piny owacho mar rowere ma ong'ere ni Champion for Change Youth Network ka omakore gi mar Plan International gin moko kuom riwruoge mosebedo ka dhi nyime gi chenro mar konyo duoko piny wach gamo iye mohiu e kaunti ni ka gitiyo kod bad migawo mochung' ne chenro mag nyithindo. E kinde chenro mane gibago mar chiwo puonj e yore mag ritruok e kind rowere mane obagi e skund primar mar Ambusi e kar chud bura ma Ndhiwa, migepe mag sirikal ne okone dwaro nitie mar tiyo kanyakla mar tieko midhierono. Wang'eyo ni nitie gik mang'eny machando nyithindwa. Nitie kaka iketho ratichgi. Sana sana iye mohiu mwawuoye kawuono ni. Nyathi en ng'ama thin ne higni 18. Ng'ato ang'ata mathin ne higni 18 mano nyathi. Koro ng'ama oterore gi ng'ama romo kamano to miyo ich mano child pregnancy kendo ng'ano onego bed ni imako kendo itere e court. Jonyuol kaachiel kod jopuonj gi department mar Joka Children wapuonjo ji e weche mag rocho ratiro mag nyithindo kendo watemo tudore nyaka gi kanisni nikech kata Muma bowacho ni nyathi matin ok onego bed ni irocho ratiche kapok ogik higni 18. Constitution mar Kenya bende osiro mano kendo wagombo ni mondo mi nyithindo manyiri osom. E kinde chenrono bende ne oyangore ni moko kuom gigo mamiyo nyithindo manyiri donjo e obadho mag joma chuo oting'o chan ma okwako familia mathoth, aola e kind rowere kod koso ng'eyo ma koro migepego eko kedogo. Jowetewa moko a e familia mok beyo. Ko samoro uchando gimoro, ineno ni kadhi ir wuoyi odhi miya. Seche moko aole, ineno ni ng'ane nigi mowir, an be atimra nade? An ere kaka anya yudo mowir? Idhi ipenje, okoni ni an nadhi anindo gi ng'ama chal kama keke nayudo ang'owa mowir. In be kidhi tikia midhiero ma gino dhi kelo. In idhi adhiya ni idhi miyi gima nidwaro cha to kipo tipo ni iyudo ich. Machielo be en koso ng'eyo. Jomoko ok oseng'eyo midhierni ma donjo e keny kapod itindo timre nade kelo. Ko en mana joma nyiri kende to gin joma chuo. Wapuonjogi bende mondo mi jowa machuo bende mi ong'e puonj makar kende mondo mi ging'e ni gin ema gichiwo ich ne nyithindo manyiri. Omiyo kawuono gin be gibedo involve and amor nikech male champion obedo involve. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.